Kadhi weche mag apisas mag obila, familia mar johala kendo jariemb apiko Anthony Otieno majegni 30 koro ywago ratiro tok nek mare kar dak ma Meridian gwenge ma South B bore Nairobi. Mana kaka Efinya Kidilero, Anthony notero simu ong'we yamo ne owadgi customer mano nyiepo kuome kod min ode, to bang'e nokoyudre e yor sime. Tarik 18 dwe mar 11 higani, Anthony Otieno ma jariemb apiko nowuok kode kachiel kod min ode madhi tich kaka pile. E yor tich ne giyudo customer madwaro nyiewo simb ong'we yamo kido mar iPhone 17. To kaluwore gi tich Anthony mariemb apiko, en mane otero simu makamano ne owadgi customer no e gwenge ma South B buore Nairobi. Ne wayudo order mar sim iPhone 17 to nikech en emong'eyo jo sim go, koro yeye ndio huwa na organize ko ayudo delivery mar sim. Koro en odhi kaw sim to anamie number client ba giwoyo kode ong'ise ni mondo ter sim South B Meridian apartment. Koro kaka nokaw sim bodhi nagochone kapenje kosechopo i client bong'isa ni eka chopo rit matin abro gochoni. So kutoka hapo nilikuwa nampigia simpati, nikajaribu kupigia client pia walikuwa mezima simu, both mwenye aliitisha na huyo brother mwenye alikuwa napelekewa confirm simu. Bedo ni ne okonya liude yor simu, minode no wuok kachiel nyake gwenge ma South B mar fwenyo yor wuon pargi. Ikielekea majioni nikaambia ndugu yake koro kamuchope ni padhiwa manyo wadu kama no tero delivery. So tukatoka, tulichukua pikipiki tukaenda kwa chopo kono ne wayudo jok moko endarabo ng'isowani kuna delivery guy mwenye alikuwa amepeleka delivery na amepatikana kama ameuliwa kwa nyumba. So wakatuambia kama mnataka kwenda confirm twende police station. So newadhi police station, tulikaa tukangoja OCS penye alifika. Alikuja na kabox kengine kadogo, ilikuwa na hizo I think ni ID ya Anthony. Akatuelezea what happened, akatuambia hadi walishambeba amepelekwa CT. So tulirauka asubuhi, tukaenda tukaconfirm bo wayudo ni en, lakini venye alikuwa ameuliwa alikuwa amefanywa tendo la unyama. Sijaiona kama hiyo. Tipo magwang dede e kar dak ma Meridian gwenge ma South B kama Anthony notere simu makamano onyiso kinde mano chopo e kar dak no kod ot mabende notere simu. Kata kamano Anthony nokowuok kanyo ka wuon odno emano fwenyo ringre mare kotwe kendo pand e buo tanda. Nyaka sani obila dhi nyime gi nonro margi mar fwenyo achije ariyo mane okodesa odno mabende tipo onyiso kowuok e kar dak ma Meridian gi nyamburko moro kido man Nissan Note. Familia mare koro dwaro mondo piny owacho odonjre maneno ni Anthony oyudo ratiro mare wirani oken kare tim mane otimne. Gidwaro bende obila otim nonro mapiyo mandhiyo achije manonego Anthony kendo kawnegi okang' mager mar chik. Nyathiwa no ochodo chunywa nikech en manyocha dagi tegemea nyocho dagi en mopidho dagi, en mochong'e kaka dagi chiemo. Nyithindo bowe matindo tindo. Wadwaro mondo serikal otek atua omakgi otergi e court. Ok wabi yie ne ng'ato moro amora matimo tim marach oruka tol. Gima negitimo gima rach. Kaka familia kendo lit kendo ramo chunywa mang'eny sana. Wayuak kendo wayuak mang'eny. Nyathi wano ni nyathi maling', ok en nyathi manigi weche mang'eny. Onyathi mane menyo gi luche, ok no ma ng'ato be ok no kiny ng'ato. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi.